Kod weche mag somo ni onge skul moro amora mar secondar madundo ma owinjo ka omenda mag somo kuom jonyuol mag jopuonjre mag grade mar 7. Manchik mogol gi migawo ma somo ma oyango ni somo mar junior secondary iyudo nono ma onge chudo moro amora. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jopuonj mag sikund primary dhi ti gi moko kuomgi e dino fuok mar nok mar jopuonj ma owinjore opuonj junior secondar. E kinde ma jo grade mar 6 riwore kod grade mar 7, dwaro nitie mondo mi ging'e kaka ne gitimo e penj mar KPSEA kata obedo ni gin penj ma ok dhi tigo de choro gi nyaka e grade mar 7. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu olero ni kochopo odiechieng' makiny, jopuonjre go owinjo bed ni oseng'eyo kaka ne gitimo e penj go mag KPSEA. Duoko mar penj ni biro chalo kod ma: onon gi rang'iny 3, somo ma ok ochopi rang'iny midwaro, mantiere rang'iny mane piny mogik, mochopi rang'iny midwaro kaachiel kod mokalo rang'iny ma idwaro. Kendo migawo mar somo kwayo tend skunde mondo riwre kod board mag skunde go mondo mi gichwal paro mar uniform manyien ne jopuonjre go. Kama duong' to en ni onge skul moro amora ma oyiene ka omenda mar somo kuwuok kuom jonyuol. Piny owacho biro chwalo omenda mar mobilion 9.6 ne skunde duto kuma nyathi ka nyathi biro yudie shillings 15,000. In total, the government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this calendar year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are reporting wings. Bende koro gi yie mar tiyo kod jopuonje mag primar man kod lony madwarore e puonj jopuonjre mag junior secondary. Ma en moko kuom yore mag dino bugo mar jopuonj, ahinya to kaluwore ni duol no singo mana mar ndiko japuonj achiel e skul ka skul. We have quite a number of graduate teachers based at our primary school level, and those teachers that are already in primary schools who are graduates will be teaching in junior secondary schools. We vet that teacher who has higher qualifications and has all the prerequisites to teach in a secondary school. What will happen is this teacher then will not teach in primary school, and therefore it means if the average load for secondary school, since we have not changed that as now is 27 lessons, that teacher who has been picked then will just teach the 27 lessons in the secondary school and will not now be expected to go back and teach in primary school. Kata mane kinde gi maudong mana jumbe 2 to jopuonjre gi donjo e skul, duoko malong'o e wi lai mar somo kata syllabus ma jopuonjre gi dhi tiyogo pod onge. Mashogu koni pod girito yo malong'o kowuok kuom aput mane oyier kod jatend piny Kenya mondo rang weche somo. The Minister of Education is awaiting the recommendations of the Presidential Working Party on education reforms regarding the curriculum for the CPC to inform any needed changes in the content of all levels of learning. Mashogu okoni gisita kutimo ikruok makare mar neno kaka igero laboratories, mak mana ni nyaka koro tend skunde los yo makare ma jopuonjre go biro konyore go kokalo kuom skunde mag secondar mantie machiegni kodgi. We are also providing and ensuring that the laboratories are in place, and for the time being, as we are in the process of doing them, the neighboring secondary schools where they are available, they will also be used while we are in the process of ensuring that each and every school has the required facilities. Weche mathoth osebedo kaluro sekta ni mar somo ahinya to kotudore kod donjo mar jopuonjre mar grade mar 6 nyaka e junior secondary. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kata kamano singo ni duto biro dhi makare kendo bang' dwe achiel obiro duogo mar golo report ewi kaka somo dhi nyime grade mar 7. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.